twe ta onge okadhi bedo gi wasiwasi ang'en order and safety. Okay. Hivyo tu. Thank you very much, Elizabeth. Awacho ni aneno kae kwano gik motegno magora til piny. Sylvester, adwa ne chaka duok ne jogi thuolo mondo amigi penjo kotende kod affordable housing kaso wa magi dichiel gi weche mag SHA affordable housing. Okay, wa chak gi paro ni Juma. Village Islam ye kuchacha. Tadwa loso affordable housing. Mokuongo aduko ne erokamano William Ruto. Nwach ward mara mae Nyawa Rise. Ema affordable housing nengo timre. Soweto East. Soweto zone A no serumo. Bajo donjo. Soweto zone B an beneficiary an gi card. No darwa Islam yani pwani Islam to nego golwa to zone B sani chigni rumo. Mabai higa ne kata higa mabiro chande auto serumo majibo donje. Karibu Elfa Beach. Kendo wan gi zone CGD. Zone CGD last year ne sirkal obiro bo kwano ji. Jodi to mnadar sani. To ber mar affordable housing no, mar Islam upgrading niya, Islam kamwadakeni. One automatic chande to one family an baba nyayudo ni family karibu ni nyithinda boro. To odno ni kanyo to aonge cho kaka Kibera joda ke chande to jowa mang'eny emodak Islam. Ntie Madare, ntie Kibera, Nyanza mang'eny machoga ni jodak Kibera kamanyo. To ka William Ruto obiro gi program ni warodo kona erokamano kabisa to gimanya adwa kwa jowa mondo chul ot. No sani wachulo sako. Wachulo ntie sako mwachule. Higida maz zone bino akwa mna jowa mang'eny kaka na wado moro wacho niya. Jo siasa gema ema rocho wa gi misinformation. No wachisani wacho ni ute maruto gerogo ne wano komadonje. To inwango jo kabila mako kosa ni chudo. Ji chudo mai wacho sani kidoro 2 bedroom to nyaka bed ni isa deposit 1,150. Chakre 2018 manodar jisani nyaka sani. Sani wani gingi ya beach. Onego beni chulo kabro 150 to kai bodo tibo mi ot kisa chulo pasano. Kidoro 1 bedroom tichulo 100. Kidoro single bedroom tichulo 60,000. To gemanya kwa jatendwa niya. Ndiye jowa mang'eny maonge ok nya afford chulo 150 no kata 100 no. Ente majotendwa majulunya konyowa jinadi kata jothurwa inono vijenda wa mang'eny uso utego or ok nya benefit e ute machal kamano. Koro ka banka ka jotendwa majoluo majo Nyanza en program mane ma ginya biro man ntia mondo obed ni benefit wach utego. Okay. Mara riyo wach SHA. SHA ni shatiyo abe SHA osekonyo amino damondo abu kisotal. SHA mara riyo aparo sirikal onego tima tek kabisa e wachani not dala ndio jo mang'eny mapoko register. Kora ko kani sirikal onego busjo CHVs gi mondo ter information pin or invest in media neno mondo puonj ji kaka SHA ber mar SHA or gi registration mar SHA. Okay. Also sirikal bonego o invest IT system. Nwach kita samidhie to ni system ni pin system of pika man. Okay. All right. Thank you very much. Aya, Chien Kacha kaso Abir Balozi. Kaka na timu introduction ilo ono Dorija Masiro au kikundi mdongo Fisherman Kibra wano kikundi ma kitimu nyaka wechi magu CHVG the even the sensitizations magi kumanya lakonyo jajapeny. Koro penjo mare na chiel wan gi joluo motegno mang'eny matie serikal kendo ginyiso wani serikal mantie ni waonge gi lwedo ma okrach. Penjo mare biro kama Kasuku, Mr. Kasuku, you know very well ng'eng joluo wa odak kuonde mongore kochagi Kibera Sarang'ombe. Yes. Ibiro Lindi. Yeah, kikao kikwano gite. Ang'o matami kaka jang'ad paro ni serikal ing'is serikal kata ng'amo chuna for the house ni yao kwa dhi Kibera wachakuru Sarang'ombe kwa dhi Kibera wachakuru Kianda. Okay. Mano kwayo mara mogik eni ng'eng jowa yuto gitin the affordable housing okel man mondo bridge the gap between the jok momew gi jok ma pato gi piny. Akwayo nugo pono jowa manie serikal gi kotel nugo molo Raymond mancho konyo jowa kacha. Yes. Kagi nyalo biro kaka timoro mondo gitem chulo jowa mindwa bende wang'ni. Okay. Wawe bedo wawe bedo jo machulo rent. Okay. Wabed
landlords. Sawa. Yes, Balozi. Otieko. Thank you, Bati. An gi penjo ariyo. Achiel sama ne wan e break nitiere ote mayudo ma o direct penjo ne kum daktari. Yes, direct. Yeah, kum mwalimu Quinta Chieng Silas all the way from Lakisama. Penjo ne ang'o miyo SHA ok kata for outpatients manang need work. Then a line mar affordable housing. Ma to ne mana point manya dana kita cross because the first phase one kako ganda luo nwaneno kagina no dey jok maneni limelight, especially in the political line like me, noneno kaka no dey sana okada wuoyo weche mang'eny ahinya, but no dey sana side machielo cha joma ne nitie loch by then. Kuro in kaka jang'ad rieko ne piny owacho masani, akwayo ni ng'ad rieko nyaka ne oganda luo. Okay. Sensitize jotendwa kik giring e ground, giduoge ground ginyiswa ni gik moko be ni kama iluongo ni ute manengo gi oyweyo. Okay. Kaka an mago kura Ruaraka onego be ni mheshimiwa Kajwang' duoge ground. Okay. Nyisa ni mage ma right. nitie mondo wa register ne these houses mondo wa yudgi. Okay. I'm the one I'm personally as I'm a beneficiary waiting mondo mi adonje, but method mana tigo mondo mi abed ni kuran beneficiary ok yot mondo mi japiny ma kawaida chopie. Okay. Kuro mano e kwayo na sensitization time national government, but duoke nyaka down to the grassroots. Thank you very much, Balozi. Mosainya kum ng'adi nikech thuolo ma wan godo apanyo ni penjo ni osedonjo.